Mokwongo akwe mar piny. Piny owinjore obed ni en okwe, onge dhawo, onge tulo, kendo onge mafurugano. King'iyo nafas ma William Samoei Ruto osebedo go president, wasebedo gi tulo mang'eny moloyo kane Uhuru ne en president. Tulo manowuok kuom Honorable Raila Amolo Odinga, every Tuesday nwadhi e ndara, ji ne bedo. Bang' mano wachako wayudore gi jo Gen Z ka, ineno kaka Gen Z osefurugawa kuom higa achiel mosekadho Gen Z. Nyiso ni William Samoei Ruto osebedo e higa ariyo presidency. Higa mokwongo ne en mar opposition dhi on the street. Kaeto mar ariyo ni koro koke Gen Z ochako dhi on the street, koke watieke, to watieke 25th of June. To nuneno tulo manotimore 7th of July, ng'iso ni wachako kendo higa mar adek, kendo 7th of July ne wan kendo gi tulo. Mani kaka ing'iyo ni to be wasebedo gi peace ma chalo kaka the other president osebedo go. Mar ariyo ing'iyo gimiluongo ni infrastructure. Kaka jatend piny owinjore ing'i ni ang'o migero. Waneno ka Kibaki, Uhuru Kenyatta nowacho ni en ogero namba machalo ka mag kilometers mag ndara. Ng'eny gi to ne nitie central to nogerogi, nowacho nogerogi. Expressway waneno kaka nitie, oweno kata nokwele kamano, lakini pod oweno expressway no waneno. Nikech jo Kenya dhi chule bei mang'eny kabisa. Bei mang'eny kabisa. Mar adek en koro jopiny. Nito jopiny gi iketo pesa e mfuko koso kiketo negi pesa e mfuko. Iwinja, kidhi ir japiny ma piny ni biro ng'isi ni sani githagore. Diere Kibaki cha ne nitie pesa moro, diere Uhuru cha ne nitie pesa moro, kata diere Moi cha ne nitie pesa moro. Sani joma nigi pesa tin. Bo pesa tiwinjo ni nitie madongo dongo. Affordable housing, for example. Kano chake no wachi ni ibro miji a contract mar jo constituency migereno kata county migereno. Sani jok magero affordable housing ing'e ni giwuok kanye, jomoko wuok Nairobi, suppliers wuok Nairobi, to gina supplier ka en mar chuma en ng'at achiel, ka en mar cement en mar ng'at achiel. Iso ni gigi duto dhi ne mana ji matin kabisa. Koro no ka oganda maduong' ok nwang' konyruok. Mama ni owacho, Millicent owacho weche mag thieth. Sani kidhi e hospital ing'iyo ni to wach health ni en wach manade. Iwinja, mano mar ang'wen. Wach health ni, to king'iyo wach health ni onge sama ji hinyore moloyo wach SHA gi SHINI sani. Nikech kata gin giwuon ok gi understand. Iwinjo man? Kawuono ni chulo full idhi hospital. To kichulo full kawuono jothurwa, dong gibiro tieko pesa no te. Oka insurance okichulo mos eka weche go dhi maber. Mar adek en weche mag education. Nowinjore ong'iswa ahinya mar ang'wen, nowinjore ong'iswa ni to sani ober moloyo NHIF nikech wan gi gima wanyalo ng'iyego. To kwang'iye adier, NHIF chakare ji ne konyore moloyo sani. NHIF ni dwaro mana $1,700,000 kende mondo lose mondo bed maber. To maa to kawo $1,100,000,000 to pod wan gi thagruok. Koro wadhi maber koso wadhi marach. Weche mag somo waneno kaka timore piny ka. To ahinya kanyo tadwa miye lwedo nikech naneno announcement mane gitimo last week mar duoko weche mag somo mag university piny. Kanyo nyaka wami Ruto lwedo nikech nyocha wathagore kabisa e wach somo ni. Kanyo ing'eyo nene ka Ruto donjo to nomede by 200%. Koro duoki by 30%. Koro oken king'iye on face value tineno kagima okonyo. Lakini ka Ruto nodonjo gini nodhi malo by 200%. Koro duoke piny gi 30%. 200%. Koro I agree. 200% no kata bed mana kata duoko mana 30%. Iso ni pesa chakore miyo ng'ato nyalo afford. Iwinjo moloyo ni nyocha ena kuma nyocha gikete cha. Ta ahinya e weche mag somo e dala ka nyaminwa. En okwanyal bedo ni 3.7 million okaw jomoko so e mfuko to jogo pod wuotha moko be pod nitie mag capitation mag primary schools ma ok exist. Poko makgi owinjore wapenjre ni adiera ka dwa konyo piny kaka jatend piny wach corruption nyaka wang'iye nyaka hot. Anano mana nyisi ni an ko miya tich to kata ino wadwa ti bedo corrupt ti dhi adhiya jela nikech aneno ni kok wang'iyo mano to piny wani ok dhi mbele. Mano mar abich. Corruption omako piny ma onge kuma nyalo dhiye moko penje omenda moro.
ok inyal endesha. Koro winjore wang'ini to corruption masani ni ong'eny moloyo mar Uhuru Kenyatta, oloyo mar Moi, koso oloyo mar Jomo Kenyatta. Magi winjore kaka ong'i piny, to ahinya weche mag retirement e dala ka. Weche mag retirement kore marach malich. Sani NSSF ok ti maber, jok mosetiyo pension gi ok ginwang' maber, kata salaries moko kwan wang'. To kwa tieko e weche mowinjore compare go ni tidhi nade. Gin weche mag loan ma wakawo e Kenya ka. Loan ma wakawo e Kenya ka, koro wasekadho threshold wa GDP wa wasekadho. Nyiso ni wan gi loan madhi trilion 11 gi thurwa. Trilion 11 ni kawa bedo. Nyiso ni nyithindwa pod dhi chulo loan ma jogi holo. To pod giole dwe ka dwe. To giolo sani loan mondo gichul go loan. Magi gik mowinjore wang'i. Kane president wacho ni en osetiyo maber kendo ng'e jogi kendo ng'ama odhi e skul maber ahinya, to doro wach ni an jog nayudo loan machalo kama, aduoko loan ma piny machalo kama. An nayudo ndara kilomita 300, aduoko amedo gis kilomita 200. An nayudo NHF katiyo maber, kora kelo nubi ma tiyo moko yuagi. An nayudo kap school fees ni malo, kora duoko ni monda duok nu piny kabisa. An nakelo nu pesa kore mkon luetu mondu bedgo. Nikijigi maja piny yuago moloyo. Ni wacho ni sirkal to dhi maber ndi, lakini jogo maringo gendege mang'eny, to jok mantie piny kato kata chiemo magikete on the table onge. Mani gima winjo street every day. Kok ginyal change that dynamic mondo change ni ji obede gi pesa. To ji nyalo mana bedo gi pesa, Joyce, kimiyo ji tich, kata ka ginyalo timo ohala moro ma osuru ok ni malo, ginyalo mana bedo gi pesa ka weche mag thogi inyalo ng'igi ni to ere kaka wanyalo duoko gi piny. Ginyalo mana bedo gi pesa ka school fees waketo mar primary cha ji okwal to nyithindo somo nono. Koro pesa mitero gi skul ka ji bedo go. Ji nyalo mana bedo gi pesa ka kipuro ndhiwa kuma ntie miluongo ni Nyandoto kuma onge yo madhiye cha. Inyalo gol cham kanyo titimore nade, itere chiro. To ka koth ochwe onge kuonde moko minyalo dhi, yore beyo. Mane ka piny nyalo bedo maber. To piny ma kidhi kata e gweng' sani to nyaka inwang' tol moro moketni ni chulo osuru mar county. Osuru mar county to pesa ma koro wuok central government mamiyo county pesa and billions mapok nwaneno. Pesa go gichamo te, pod ging'ado nyaka ka ng'at japikipiki oting'o ng'ano matuo madhi hospital, pod onwang'o ka ng'ato keto tol moro e gweng' to tonje go be ng'eny. Kiwuok e ward ni dhi e tol moro, kiwuok e ward ni dhi e tol moro. Ng'ani wang' ni chul pesa nyaka sadi to nyithi to ting'o jatuo. Gigo matimore e Kenya ka ok owinjore ni bedo tax malo ka, to kendo kidhi kucho nikech pesa ne mowinjore okel mondo konyu, to kendo ng'ato tax nyaka e dhodi. Kwani tax ni en mar jachien. En mar jachien. Mage gik ma nyaka ing'e, mage mowinjore no president nyisowa ni mae gima setimo gi mae gima setimo. Adwa wacho gimoro kendo, wacho affordable housing. Apenjo ga jok mabiro e TV kendo seche moko wacho ni affordable housing ber ndi. Tapenjo ga jogo ni to maka sembo cha na affordable housing ni nyocha nano ka president of the hour. Mani Kisumu ka. Macha okiluongo ni gine lab fund. To dong moko aneno ka yawo mag lab trust. Dong ma Homa Bay cha oger gi national housing. Dong aneno ka en ichule at a market rate. Market rate ma 3 bedroom and about 4 million. 4 million ka en affordable housing. O kaka million achiel adhi ang'iewo golo. Kase ng'iewo golo taged gi million 2 tan gi ot maduong' ma 3 bedroom moingo 4 billion madwa kawo. En affordable housing nigi go kod ji ohala ka mag Nairobi gi mancha neno kanyo to oyaw kama mano meji kanyo to wanyalo wacho. To ute mang'eny migero e Kenya ka ng'eny gi ok en affordable housing. Ng'eny gi igero gi love fund, love trust gi National Housing Corporation. Nyiso ni kidhi ng'iewo, nyocha an nadhi ng'iewo, mana dhi ng'iewo kenda, nikech mane gimo nyaka ing'e kilose gigi nyaka ing'e. Nadhi ng'iewo kenda, ma ok en affordable housing, ma en mar love fund. Ichulo pesa cha. Affordable housing kan. Jo president kadhi yawo gi to wacho ni gin affordable housing. Iwinjo? Iwacho ni affordable housing di ni dhi ng'iewo mondo iwinji. Ni dhi ng'iewo mondo iwinji mondo ginyisi ni omera ka ok en affordable housing kokichulo pesa 10% of, in fact gidwaro 30% mondi ginyalo weni kiloso mang'eny ahinya 15 or 10%. Ichaki chulo 50,000 mar legal fee manyaka ndik piny. Kokichako chulo pesa cha
1 bedroom 1.8 million, 2 bedroom 2.8 million, kiwuke 3 bedroom 3.8 million. Mana en affordable housing kan. Okay, ka pesa na nyiew got kumoro kendo nikech king dhi Homabay to land pod cheap. Kidhi Kakamega land pod cheap. Utegi ng'eny gi wabro bedo gi shida uso gi nikech igero gi tiwacho gi ni gin affordable housing to kisedhi ni dhi nyiew koki iwinjo ni ing'eni jasiasa to nosedok Nairobi. In koro ng'amo deal kodi kang'isi di bwana wan to wakia ng'acha no biro mana yawo nwa gini to mate no ala. Ai we warwaka ne engineer etwa kende engineer